kuonde mosebedo kod lweny ka gitembe e sub county Makure East mong'ere kaka risk allowance kod kuonde mangima tekie mong'ere kaka hardship allowance. Jagoro mar riwruok ma jotije kaunti ma Migori Silvan Saraja wacho ni gidwaro mondo piny owacho ma kaunti no obi kod yore makare mabiro neno ni jotich mosetiyo kuom higni 3 ichoro malo e ngas mar tich. Araja Polten kaunti ma Migori kuom tiyo mathoth mar bero ngima jotich ma oting'o mano machoro malo jotich maromo 1,600 e ngas e tich e kinde mar higni 3 mokalo. Jagoro ma kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni kaka kaunti ma Migori gisetemo chopo dwaro mag jotich pod gidhi nyime mar bero ngima jotich. Promotion obed automatic after every 3 years. Okay, bokiba again, bokipiny ng'ato, wadwan tiji obed promoted. Banka higa 3 kosebedo, to jatich bedo promoted. Maonge koro nochako luwo weche mamoko. Ma structure mane waseketo, to wageno ni mondo luw mag achiel kuno mwadwani mondo lokruok obede. Mok ni ka higa 3 koserumo, to koro ka ibandho no. Wadwani ka higa 3 koserumo, timiyi promotion no automatically mondo wane kaka konyruok nyalo bedo kaka jotich mar county government of Migori. All workers, from drivers to non-skilled workers to our doctors who operate within the healthcare sector, all qualify for an extraneous allowance, which was budgeted as part of the CBA that they negotiated in the year 2017, and which we have continued and dutifully continue to implement. That gives all of them, irrespective of the area in which they work, a special extraneous allowance.